Jodongo mawuok Kaluo kotelnegi kod jatendgi Nyandiko Ngadi owuok oko mar neno ni oduok kido kaachiel kod timbe oganda Luo ma osebedo kalal e kinde ma osekalo. Achiel kuom mago en miel mar Ramogi ma oganda moko to dendo ni miend kondo. Sharon Ong'ao miyowa ler mathoth. Miel mong'ere kaka kondo, jomoko bende dende ni Ramogi Dance, en achiel kuom miende ma ong'ere ahinya e kind oganda Luo. En miel mane imielo gi jodongo e kinde mana girwako welo modhial. Miel ma kamano bende ne isidho godo jodongo e kinde nyasi. Kae jodongo wuok oko kar rombgi mar duoko kit miendno kaka yo mar nyiso luor e nyasi mopogore opogore. Onge liend ng'ato mane jaluo midhiye mok dhiang' oringo. Omiyo ma gur ng'ama chon manyicho onyuol chon nyaka dhok ringi. Koro onge keth moro korka kanisa onge. Kikowo jaluo kata in na pasta marwa ma en minenowa koni kamoro ka wang' jo obedo piny kamoro wanyalo tedo kata buche. E okang' mokwongo e gweng' ma Kakwa Ajuok e kar chung' od bura ma Karachuonyo, jodongo ne obago nyasi mokwongo mar dhialo kit miendno. Miel ma osebedo ka duono kuom thuolo mar higni 40 ma osekalo e gwenge ma Kaluo. Miel ma kamano miel e nyasi mar ik mar Benson Nyang'iye, achiel kuom jodong Luo e gwenge ma Karachuonyo. Okang' manenore ni dibed ni miel ma kama duogo kendo. Miel mar kondo en ni joluo nong'eyo ni tho gimoro marach to kendo kobiro to onego riembe mondo kik ochak oduog kendo. Koro joluo ne golo dhok gi tong' to gi maw migono, tiende ni mano ka en gima nitie to oringo oa. Mano e tie mawno mondo ka tho oneko to kik ochak oduog kendo. Koro mawno ne riembe. Mano emomiyo wabiro gi dhok to kendo wadhi gi tonge to kendo ji ochuo kondo mar nyasi mar joluo. Watimo kamano mondo nyithindo mwanyuolo be ong'e ni ne waneno ka mar ng'ane, mar kwarwa, mar kia wuonwa notim kama. Un nyithindo ma nyithi Luo, kawe ukit Luo moko, kik uwitgi te. Kata jorachere mokelonu lemo otarougo no, pod timo mana kitgi. Wan ma watimo ni ma kit Luo. Jaduong' ma ng'ongo maromo kama mokembe diji fwa lwetgi opike huko noromne. Jodongo ma kamago oramo ni kit Luo gi timbegi nyaka dhi nyime, ka gisingo mar duoko timbe duto ma dibed ni oganda wigi wil godo, ahinya to mana manyalo kelo ber ne oganda Luo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.